En gino mara ni chako odiochieng' maber kamoro amora ma intiere jahera mar Lolwe TV okinyi ma kawuono ma tarik 24 e dwe mar 11 2021 waikoni mathoth ahinya kokadho chenro mar nonro mar oboke. An kaeri gi oboke mar Madek, an kaeri gi oboke mar The Standard, an gi oboke mar The Star, kaachiel gi oboke mar Daily Nation. Mana kochako mapiyo piyo wadhi ng'iyo weche madito momipeke oboke gi eki duto. Wachako kanyo gi oboke nero mar The Standard kama bende wach momipeke en ni Iron Lady leads Mount Kenya in deal with Oka Chiefs. Mano kanyo Mikai Martha Karua ma bende odiochieng' manyoro ne obedo gi romo makende gi kweth mag jotelo ma siro riwruok nero mar One Kenya Alliance, ka bende jotelo go eko okelo kanyo migosi Musalia Mudavadi mar ANC, migosi Kalonzo Musyoka mar Wiper, migosi Moses Wetangula mano mar Ford Kenya, kaachiel bende gi jodito mamoko ma bende ne gin godo moriwo kanyo Gideon Moi mar KANU. Bende romo nero noyuore gi jotelo mopogore opogore mawuok e god Kenya, ka penjo maduong' ma bende oboke ni eri ne penjo ni ang'o manowachi e romo makamaeri, nikech bang' kane giseromo ne giwuok oko ma giloso gi jofwamb weche ka gitemo wacho moko kuom gigo ma gin godo, ka moko kuom jondiko bende golo paro ni samoro nitiere riwruok moro ma itemo losi e iye kanyo. Kibiro ite mar adek mar oboke ni eri mar The Standard en kanyo wach mar kuo ma bende ne otemo timore bengi mar Equity e badenero mar Angawa Street mayudore e boma ni eri ma Kisumu. Iwacho kanyo ni how robbers in 4-hour siege at bank evaded police, kaka jo maundu jokuoge ma bende koro ne oketo polise kanyo gi rakruok mar ng'ano ka seche 4 ne oepo ma polisi ok oneno gi ni ng'ama ne nika mano biro timo monj kata mana kuo e bengi ni eri mar Equity mano mayudore kanyo Angawa. Wach ni chakore kar saa 5 kama bende iwacho ni ji 4 nodonjo e bengi mar Equity kogi kanyo saa 5:30 ne gibiro kanyo tia gas kaso weche mopogore opogore no dhi ma en gima norumo kanyo saa 8 mar odiochieng' manyoro. En wach ma bende pod obila luwo kagi kacha. Kedhi ite mar 4 legal battle over powers to vet academic papers. Duol mopogore opogore mag piny owacho ahinya mago momakore gi weche mag somo nyaka sani koro yware kone gi kocha ng'iyo ni duol mane man gi teko mar nono obok mag somo mag jo Kenya. King'iyo kanyo wan ka gi duol mong'ere kaka Kenya National Qualifications Authority KNQA, wacho ni gine magine gi teko. Kichako dhi kanyo nitie duol machielo mar Commission for University Education, machielo bende ma wacho ni nigi teko kaeri en mano ma bende koro ng'iyo weche geko mag tat somo mag tije lwedo kata mana TVET, ka en yarok ma bende koro polo dhi kone gi kocha. E ite boke mar 4 no yore bende wach mar mibadhi mar dago moko ma bende nonego bed ni gero e pacho kaeri mago mag Amwarer gi Kimaror. Yudo kanyo ni pesa nolal kanyo ka jogo ma ichich godo moriwo mane en jatend migawo mar weche mag omenda Andrew Rotich gi jogo modonjne gi godo moriwo kanyo migosi David Kipchumba Kimosop kaachiel bende gi Jackson Njau Kinyanjui, gin jogo ma bende koro ne ochako chwalo do komakore gi bura nero ma bende koro ne osebedo ka yware. Kidhi kanyo e ite mar 6 Sonko wacho ni I'm not done yet, more leaks to come. Sonko osingo ne jogo ma bende koro nobedo godo gi romo mopogore opogore, mano wuoyo godo simu, mano mako video gi ni pok oromo, pod abiro medo golo gi mang'eny ahinya. Ka paro chien kanyo nitiere mbui moko tipo moko mosebedo ka landre mbui kama ogolo maling'ling mane giwacho gi moko kuom jong'ad buche kaka Chitembwe ma nyaka sani koro ni matek ahinya komakore gi wach bura nero ma bende nyaka sani koro ing'iya matut matene gi weche geko mag mibadhi. Kidhi ite mar 7 jalup ker mboro ywak ne ker Uhuru Kenyatta ne ndhoga kanyakla gi jo Kenya milion 8 mamoko. Uhuru they told me 8 million Kenyans. Manyiso ni wacho ni winjruok mane gibedo godo gi ker Uhuru Kenyatta mane gidhi yiero ma 2013 kaachiel gi yiero ma 2017. Owacho kanyo ni winjruok mane giketo gi jatend piny owacho ni dhi sire bang' higni 10 oneno ka gino samoro bagni. Ochako wacho kanyo ni lek mane gin godo mag weche geko mag dongruok ne jo Kenya e bwo chenro mar Big Four agenda bende koro mendni koro wacho ni chal ka gima ondhoge, chal ka gima igwenye magi duto toteno gi chenro mar BBI gi mosruok mano bede kind ker Uhuru Kenyatta gi ogai mar ODM Raila Odinga. Kibiro e ite mar 8 gin robo mar mano bedo odiochieng' manyoro gi e kind Mount Kenya leaders kata jotelo mag Mount Kenya kaachiel gi kweth mag joka One Kenya Alliance ma bende koro ne oluong yiero monero gi Mikai Martha Karua. Mapiyo piyo kibiro e ite mar 11 en ber ne piny Kenya bang' ka bende koro Kenya
kaachiel gi Afrika ma milambo noketo kok gi ogirimiti maromo 8 kata mana agreements maromo 8 madhi ng'iyo weche geko mag dongruok kaachiel gi weche geko mopogore opogore madhi kelo weche mag ohala bedo makare e kind piny ero mar Afrika ma milambo kaachiel gi Kenya. Mano timore kinde limbe mar jatend piny owacho moluoro Uhuru Kenyatta, limbe mane otimo e piny ero mar Afrika ma milambo kama nogwele gi jatend piny ero migosi Cyril Ramaphosa. Inyalo somo mathoth ahinya e ite mar 11, ite mar 12 ga 13 gi limbe mag ohala, kibiro ite mar 14, ite mar 15 mochwe nyaka e cho, ite mar 16 gi weche geko mang'iyo romo mar devolution conference kata romo mokelo kanyakla jotelo mag counties. Romo nero madhi nyime Makueni Boys High School county nero ma Makueni. Penjo maduong' e ite mar 14, RMCS a lynch mob for defenders of devolution. Bende MCS gin jok mowuok oko mar luwo ndach kata mana pedho kale jogo mosebedo kasiro weche geko mag dongruok mag gwenge. King'idhi wach moyawo godo sigana nero kata mana introduction mar en the impeachment of 9 governors, assembly speakers and county executive committee members in 9 years has put into sharp focus the integrity of the actions of MCAs. Weche geko mag thulo oko telo governors, jotend migepe, speakers osebedo kadhi nyime e counties. Kori penjo ni bin MCS gi tich gi en mana mar golo jotelo e apisi koso tich gi onego bed ng'iyo kaka dongruok mag counties dhi mbele. Inyalo duoko penjo no ite mar 14 ga 15, ite mar 16 pach jondiko gi pach somo gi weche geko mag agaja mag ndiko ma inyalo ng'iyo kanyo seche mibedo mos ka iyweyo. Ite mar 21, 22, 23 kochwe nyaka ite mar 24 weche mag devolution conference ma idhi yanga kawuono gi ker Uhuru Kenyatta. Na pepe kwa tiko gebo keniri mar The Standard wangene weche matuche counties mochakore kanyo e ite mar 25. Tractors transport sweet cane but serve families better tiers. Tingni sombo niang e kuonde mipidho niang mopogore opogore, japur ywak otero mit mar niang e kambi, japur ywak ok chule gi gik makamago mabende koro osebedo ka kelo achiedh nade ne jopur mag niang e gwenge geko mipure niang. Kaka ing'eyo Nyanza wan gi Nyando Sugar Belt, wan gi Awendo Sugar Belt kuonde mipure niang mopogore opogore ka en sigana mondo kaeri e gwenge mag Kisumu. Ite mar 26, 27 gi mana weche geko matuche counties, 29 weche geko mopogore opogore mag ohala. Wang'ane na chien mar Bokenieri wan ka gi weche geko mag tuke kama iwacho kanyo ni FIFA wraps up inspection of 2026 World Cup venues. FIFA mendul mangi weche geko mag adhula bo piny mangima osetieko chenro mag ng'iyo kata mana goyo peksen alap mopogore opogore mechano goye tuke geko mag World Cup mag 2026 mabende kod chano bag Canada kaachiel gi Mexico. Koro ng'iyo ni ng'ama nigi pap maber manyalo bagonwa tugo nieri. Manchester City seek revenge against PSG. Manchester City ma bende osebedo kadhi maber koro sani gidhi rado kanyo gi PSG e tuke geko mabende koro biro bang'e. Wang'ene na The Star. Fresh twist as Oka plots new merger. Weche chal kagima koro gwenyore kendo biro manyien seche mar riwruok mar One Kenya Alliance chal kagima dobede e riwruok machielo mar siasa mana kaka nanyisi e boke mar The Standard en kanyo romo mane gibedo goro odiochieng' ero manyoro ema bende koro itemo ng'i ahinya komakore gi wach no ero makamano ka bende kibiro e ite ma otelo kanyo. Ruben Kigame, unsighted man is a visionary. En ng'ama onge gi nyalo mar neno lakini en ng'wech mar laro kom mar ker koro temo wacho kanyo ni kata obedo ni ok one gima timore gi wang'e to en gi chuny mar chopo lekne. Ite mar 2, missing Ethiopian has been in Kenya 16 years. Mano jahala ma japiny Ethiopia moro mabende nyocha ne ondhi gi jo achudo mag ndhiche boma ma Nairobi iwacho ni osebedo pacho ka kuom higni geko maromo 16. Ite mar 3, gay rights will destroy family values, Supreme Court told. Mano wach mabende koro osebedo ka idhiro kode gi kocha gi kweth jogo mabende nyalo bedo Kenya achiel e kinde ng'ama dichuo gi dichuo kata mana gay ka do mar Supreme no nyisi ni po nono ginyalo yie mondo gino timre Kenya to weche mang'eny momakore gi weche mag familia ok nyal bedo makare ahinya gwenge ma pacho ka. Mapiyo piyo kwa gi ite mar 6 en romo kind ker Uhuru Kenyatta gi Cyril Ramaphosa mana senyisi motelo
Ite mar abiriyo, Raila roots for intra-Africa trade during IGAD meeting. Ogai mar ODM Raila Odinga nogoyo poro ne weche geko mag kelo kanyakla ohala e kind pinje mag Afrika e romo mar IGAD ma bende koro ne gibedo godo e alwora mar boma ma Nairobi. Mano kelo kanyakla jo ohala mopogore opogore ma bende osebedo ka goyo weche geko mag dongruok kata weche geko mag dongruok e pinje mag Afrika. Wadhi anena e ite mar ochiko en mana wach mar Sonko ma bende ne ogol ne chik ni kik chak gol gi video mora mora kata mana wach mora mora ma record kata momako e wi jong'ad buche ma nyaka sani kori tudo gi weche ge kuma pogore mag mibadhi. Wadhi anena ite mara Maye Kairi ite mara Maye Kairi nitie boke mabalang' mag lendo ma bende koro chiw Kairi gi migawo mar weche geko mag lweny moriwo weche geko mag kepo mag jogo madhi e lweny nyinge gini kanyo. Ponono ni oro kwayo inyalo nyiewo boke diri mag Star mondo ing'e na chunye kanyo ine mathoth komakore gi weche geko mag kawo jolweny kata kawo jogo madhi tiyo migawo no ero mar lweny. E weche matimore e counties wang'eyo na mago matimore e counties ma Kaluo, wach mar Equity Bank ma Kisumu cha oket kanyo ite mar 25. Ito nogo EACC probes assembly officials over 50 million legal fee weche geko mag ni government ajo piny okwako od bura Nairobi Siaya kendo koro nyaka sani duol makedo gi mibadhi owuok oko kendo koro nono wach mar siling milion 50 moro ma nyaka sani koro mend ne lwet jotelo moko e gwenge makono. Weche tuke ne e ite machien kaeri kama bende nyalo nyiewo mondo isom mathoth ahinya komakore gi mago mantie. Jaera mar LTM motiko kaeri gi boke no ero mar Daily Nation kama ite motelo Mudavadi factor in Ruto Raila fallout. Iwacho ni sani piem peke kin Ruto gi Raila, but Mudavadi be ni kanyo en gi oteku moro matis minyalo ng'i kanyo higa mar 2007 ndek sigana kaka ne obedo kanyo jalup ogai mar ODM kata running mate mar Raila Odinga e ng'wech mar laro kom ker 2007. Miwacho ni en gi jok maluwo bang'e ma bende sire kendo en be nyaka ng'iya gi wang' maber kik buone kaka ng'at moro ma bende samoro oge kama nyalo dhiye. Wach kanyo ni Mudavadi factor in Ruto Raila fallout. Inyalo somo kanyo e ite motelo kanyo. En wach ma bende chwe kanyo ite mar 10 gi ite mar 11. Kenya and South Africa seek stronger ties as Uhuru makes 4th visit. Jatend piny owacho moluoro Uhuru Kenyatta notimo limbe mar 4 Afrika ma milambo kendo gitemo tudo motegno weche geko mag dongruok e kindegi. E ite mar 7 jang'ad buche Chitembwe mano Judge Said Juma Chitembwe omidalo mar 14 mondo mi owach makor ka kore ondik dhoge ni bende weche mag mibadhi mosebed ka itudo godo ka giradieri koso gi mana weche mag ketho ne dwaro makende mar mondo mi omed bedo jang'ad buche e pachoka. Ken wach ma bende koro nomiye kanyo gi duol mata weche mag doe pachoka Judicial Service Commission. Dispute over running mate sparked rift between Raila and Ruto. Raila gi Ruto sani koro wich bar nego ni to ng'ama nyalo bedo jalupwa e yiero mabiro mag 2022 ng'ama biro wanyalo kawo mondo bedo jalupwa kingo jotelo ariyo gi eki migosi Ruto ng'iyo Mount Kenya, Raila Odinga ng'iyo Mount Kenya ni to koro ng'ama nyalo bedo nikech kura ma Mount Kenya bende giwacho kaeri ni ng'eny koro nitie jok moseketi ma nyaka sani ing'iyo kaka jok manyalo bedo jolup jotelo ariyo gi eki. Inyalo somo sigara ne bora ahinya ite mar 10 mochwe ite mar 11 mar oboke nieri mar Daily Nation. E ite kanyo maiye nitiere kaeri weche geko mag pur mang'iyo weche mag pur mag kahawa nitiere weche geko mag opach jondiko pa josomo nitiere kaeri oboke mabalang' multi-level governance for climate action ina ite mabalang' mang'iyo weche geko mag devolution conference ma sani koro dhi nyime gwenge geko mag makweni machakore ayanga kawuono ma jatend piny owacho dhi ayanga kawuono. Ite mar 19 ochakore kanyo mag weche mawuok e counties mopogore opogore. Over half of city cabinet plans to vie in 2022 polls. Jotend migepe nus mar jotend migepe county ma Nairobi te dwa dhi chung' e kombe mopogore opogore yiero mag 2022 e yiero Nairobi bende koro ibiro bang' e gwenge ma pachoka. Nitiere weche geko mawuok e pinje maoko, weche mag ohala ka ite machien ka nitiere kanyo weche geko mag tuke ma bende wuok e gwenge mopogore opogore. Guardiola reveals why he has stayed at City this long. Pep Guardiola ogolo maling'ling' gino miyo osebedo e Manchester City kuom thuolo malach. Ogolo ka sigana kaka coaches mopogore opogore osebiro osedhi to en osedong' kanyo kuom thuolo geko malach. Inyalo somo kinjera mag tuke mag English Premier League
nyalo kawo oboke mar ite mar 35 wachni rom mi pek ahinya e ite kanyo. Jara mar LTN gi kanyo bende mochopo gode giko chenro nieri mar nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Mano kelo ni chenro nieri en an Evans Odhiambo nyaka odiochieng' machielo akwayo ni odiochieng' maber.